gwenge ma opogore opogore kaunti ya Migori ka gwenge moko bende pod jopiny osebedo karito stima nyaka ne Kenya yudo huru. Moko kuom jodak e gwenge mag Awende kaunti ya Migori osetiyo kod stima ne yudo yor nweng'o ma oting'o pith mar gwen kod mamoko. Jafwambo marwa Jo Juma ne gilero e kaunti ya Migori. Ei komenda mag 2015 nyaka 2016 marume giko madwene, kaunti ma Migori ne oket ne tenge omenda maromo bilion 1.9 mar jolorego mag turo sitima kaluwore kod lipode ma osebed ka igolo kod piny owacho mamalo. Penjo en to bende oganda osebiro ka yudo sitima e kuonde ma gidakie, to ere kaka jogo ma oseyudo sitima ngimagi oselokore. E kinde limbe marwa e moko kuom sub counties e kaunti ma Migori ne wayango ni moko kuom sub counties moting'o Awendo chenro mar tudo sitima koro dhi nyime. Nyangile maliel karaka nikech waonge sitima. Koro wuod Awendo nyocha oparowa mosekelonwa pol nika. E kachumba ma Awendo chenro mar tudo sitima dhi nyime gwenge mag Lwanda Kokuro, Ora, Kanyo Kech, Ogongo, Rabuor Kogelo, Ombo Kware, Siany kod Kwari. Leadership mar Awuol wuod Awendo ka gitudore go piyo Wandai to gidhe cabinet secretary mar finance Mr. Mbadi kuom kelonwa ber machalo kama Rabul polling station. Wadhi yudo kaka somo nikech nyocha waonge stima to sani wan gi geno ni wadhi yude. Ma osekelo geno kod mor mokumo oganda modak gwengego mosebiro ka rito stima kuom kinde malach. Neno ka ji osechako gero kata mana M-Pesa osechak ger ka, mano biro medo tich e gweng'wa ka. Kinyosi bende wachano gero ka, nyithi sikul biro liedo ka, koro ok gibi chandre gi dhira nen kocha nyocha bor kodgi. E seche moko kuom oganda tiyo kod sitima ni mana yudo ler, neno TV, chajo simu kod moko. Moko kuom oganda ma oseyudo sitima ma ochiw kod piny owacho ni to koro osetiyo kode e bero nweng'ogi. Mama watiyo godo ni nokelnwago gi jorerek kobedo initiated with our Ebo area MP kasto supply homesteads madhi 200. Kuom Eddie Onura majadak e gwego mag Wayagi sab kod Mawendo gweng' ma bende do sitima e kar dwe mar 3 mar higani, sitima ne oseloko ngimane e yor nweng'o. Dhiang' kacha inyalo yudo ka ywayo pi gi ndoo satek idwa luoke bedo matek, to nikech koro an gi stima, an gi mota kacha maluto ma e kisima to gona pi taluokogo. Odanguro kacha bende the same. Koro stima no atiyogo kendo semiya economical value mang'eny. Gwenda bende kapod tindo kech watoyo, an gi incubator matoyo nyithi gwen ma ndalo mane stima onge to ne ok onyal tiyo. Onura tiyo kod sitima ni e buto tong gwen, chiwo liet ni gwen ma opidho kaachiel kod riembo masinde mopogore opogore ma bende oting'o mano ma ng'ado chiemb jamni kaachiel kod mano maloso chiemb gwen. Nakelo machines kacha macha mixer, wan gi mila mwaregogo, kasto an gi chaff cutter mar high speed no. Koro miya tich mayot nikech anyalo kwayo dhiang' e dakika 20 taseloso chiemo ma weyo ne dhiang' chamo, aseloso chiemb gweno chamo, kendo en chiemo ma quality. Advantage makoro an go en ni ng'iewo chiemo ma sa ka sa koro aongego. Owach ni biro mar sitima e gweng'ni mar Wayegi sab county ma Awendo ne okawo kaka gino ero manyalo medo nweng'o mare mok mana gino ero machiwo ler kende. Ma jomoko tiyo kod sitima e chajo simo kaachiel kod ler kaachiel kod neno TV. Japur maka to tiyo kode e bero nweng'o mare, otiyo kod wechego mag pur, wechego mag pith kaachiel kod moko. Ma nyiso ne stima en achiel kuom gima kotigo makare to nyalo medo nweng'o mar oganda. Ka bende ma onenre kuom japur ni. George Juma, Ramogi TV.